Wadhi kaunti ya Migori Nyakwar Mgajwang kama ji 11 otony masira mar ndege matin manolwar kawuono e paw ndege madundo malichota mantiere kaunti ma Migori. Jowuoth kod jariemb ndege no mar kambi mar Z Boskovic Air Charters Limited manoriko nitiere iye otony ma onge hinyruok moro amora. Kambino ka okalo kuom oboke mane gigolo oyango ne gitiyo machiegni kod apisas mamoko matimo nonro ka otenre kod masira makamano. Ne wayango ni ndege no ne olwar manondawa maromo 30 kata mita 30 ka owuok e giko mar apaya mar ndege kata runway kapok ochako fuyo maong'ere kaka runway. Moses Ywera en achiel kuom joneno mar masirano. Kaka ndege owuok piny otemo ni mondo diede kor yamo to o lose control kata tiende emochako mako piny matiende ywak mang'eny kabisa. Ka tiende oseywak taneno mana ka ndege olokore gi bathe ni to hawi maber onge ng'amo hinyore ei ndege no. Aneno mana ka ji owuok salama kata ka gihinyore to gihinyore matin. Gari mar mach obiro ko beto leo matin, lakini ji ok yiene ji mondo ji odonj kanyo kata wan ka